nikech nitie goodwills mwaseyudo, ok wadwar ni influence kata teko marwa odog piny as Uriri. Number 2, gima chako kelo pogruok ei party and influence en individual interests. To ka wanyalo bury down the individual interest, ma kata kwadhi e issue mag nomination, wadhi ok ni adhi e nomination nikech an ODM official. Adhi e nomination mondo mi adhi kanyo gi teko mar jopiny. Ko oyieri to in emo miyi certificate ita bandera mar party. We now finished for the last 1.5 months. So now we decided to completely bury our difference with the chair, and that's why we are here. To giweche maosebedo ko yware chien, ang'eyo mana kaka iwacho ni ate mana jalweny, ate mana jakuku, ate mana sikore jaus kanyo. Nyawa koro kochakre kawuono kabiro amosu mana kaka jachama, to ok nachaka duka ni nitie wach moro mapod chako ide ne vat mondo bideo. Most importantly, the election is fast approaching. We have seen the IBC calendar, issues of elections. The duration we have till February next year is very short. We cannot afford as a party to continue with the internal wrangles. We have seen the popularity declining, and we want to do things differently. As Uriri, we want to start mobilizing ourselves to ensure that we go at grassroots level.